Haya, wadhi. Wacha twende. Tingina badi malo. Tingina badi malo. Tingina badi malo. Haya ye. Ungini Nyasaye. Iluongi Nyasaye Baba. Iluongi Nyasaye. Iluongi Sibuore Makayuda. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye Munwa. Iluongi Nyasaye. Baba simeda matin. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye kawuono. Iluongi Nyasaye. Iluongi Sibuore Makayuda. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye Munwa. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye. Ijaka ni yekini jise. Kemo balo okonyalere. Kaneni joto gikelo. Ugodogde. Ijaka ni yekini jise. Kemo balo okonyalere. Kaneni joto gikelo mai. Iluongi Sibuore Makayuda. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye Munwa. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye. Jalgini chorori kama. Dokpin kama. Adonjika. Hane Farao la onjo Musa. Yoto yo ediena. Nenegi nyono kakalo motu. Tingina badi. Hane Farao la onjo Musa. Yoto yo ediena. Nenegi nyono kakalo motu. Akoni kane Farao la onjo Musa. Yoto yo ediena. Nenegi nyono kakalo motu. Minyalo la sono andara, kamandara oge, kategi nyalo kelono again, kamagelo oge, weyali wogi gichunya ito, kakani timo ne jo intura, lo sondara kawuono, wogi Sibuore Makayuda. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye Munwa. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye. Hane Farao la onjo Musa, lato yo ediena. Nyono kakalo moto. Tumna badiwa. Kane Farao la ojo. Lato yo ediena. Nenegi nyono kakalo moto. Hey! Yune minyalo la sono andara. Kamandara oge. Kategi nyalo kelono again. Kamagelo oge. Weyaluongi gipacha duto. Kakani timo ne yo itura. Lo sendara kawuono. Sibuore Makayuda. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye Munwa. Iluongi Nyasaye. Iluongi Nyasaye. Sadi sinte mabutu nyalo biro ni mane yorto. Iwito jalo maero apoya no. Sinte mabutu nyalo biro ni gimiriamo. Nyalo kuodi kata wiye nyimo wewe. Nyalo kuodi kata wiye. Tingna badi malo ne yesera tego. Chaki mose ngato gimalo ni yeso pati. Mose gimalo. Yeso pakainya. Mose gimalo. Yeso pakainya. Mose gimalo. Yeso pakainya. Mama umebarikiwa weka mikono. Tulibadi malo. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa. Mikono. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa. Weka kwa kichwa. Ono kwa kichwa. Weka kwa mabega. Sasa weka kwa tumbo. Opiga kama gari. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa. Weka kwa kichwa. Unaokuwa kichwa. Sasa weka kwa mabega. Ana kwa mabega. Weka kwa tumbo.
Wanacham Olembe gi Malaika. Amen. Nisema ndo ngoro sadaka. Nataka kutoa sadaka. Kurugi matino sa itwanyo ngaro na ngoro ngundina. Hallelujah. Hey, miaugi sadaka sana sana. Nataka kutoa sadaka haraka. Haraka. Wake up. Ketkanyo. Bas. Amen. Yes, check. 1 2. Hallelujah. Amen. Tuendelee ama tusiendelee? Guru nyithindo gi pesa do biro kama nyalo bago nyathi ngato. Amen. Tingane badi malo kuma itiende Yesu. Inua mikono juu nyuko kwa Yesu. Wadhi kutoki kwa dhi. Tuendelee ama tusiendelee? Wadhi DJ. Badi malo. Adane no kaje madare kelo pesa. Mikono juu. Aya.
Bwana. Aya. Aya. Come on now. Wanacham Olembe Malaika. Sidang. Malaika. Sidang. Wana miela kawadonjo. Sidang. Wana miela kawadonjo. Sidang. Wana miela. Sidang. Wana miela Malaika. Sidang. Wana miela Malaika. Sidang. Wana miela Malaika. Sidang. Kuni wana nyona. God bless you. Sidang. Wana nyona. Ayaye. Sidang. Everybody malo. Mikono juu ya hewa. Hey! Naye Yesu kumbana. Manowara. Kendo lokani. Ayaye. Naye Yesu kumbana. Manowara. Kendo luoka kirembe. Wasomo namba. Jomoko wacho ni gin gi pesa sime. Wengine wanasema kuna pesa kwa sababu hata tusome namba. Miwauru namba wasoma. Tupatieni nambari ya M-Pesa. Pio. Haraka sana ya. Nambari ya M-Pesa. Nani ana namba ya M-Pesa? Mwenga mani namba ya kwatka. 0721 Bika microphone ka. 0721 907 637. 0721 907 637. 0721 907 637. Amen.